Oyaore nya kwara Mugajwang ine wang sadu menyen mara parga chiel higani mar gana riyo kod periyo gabich chenro mar kaka wanene kaka pile ma chenro kende ma bende kolo kendo fuono kendo mulo weche ma oganda mathoth oluoro mulo. Warwakini machiegni ukrichi ma kawuono odiochieng'ono ma bende penj mar KCSE dhi nyime Kenya mangima. Ma en kinde makoro jopuonjre ma bende koro biro timo andika kata ndiko penj hie biro bedo katimo penj Kenya mangima. Elo chenro ma kaka wanene wakwayo ni gawa maber nyakwara Mugajwang. Warwakini machiegni weche thoth ka wabiro yalogi med mana bedo kodi kata med bedo kodwa e chenro ma kawuono nyakorom saa 4 mar wang'o nyango. Nyinga en Otieno Makajuma, akawo thuolo mar rwako jakowak East Africa to ang'e ni chunye pod lit ahinya. Nya aneno koba wach moro mager ni ji sani koro dhi made in China manyo nyakorengo maduoko chia gi nyadhi mar oganda luo chien. Wuod Mwalimu oyaore. En lweny mane to wane kuyo. Kata duonda moda duoke godo onge. Oyaora ahinya Jakobuya. Ero kamano ahinya. Nyasaye orita maber ahinya. Ero kamano. Amoro mar duoge chenro ni. Ero kamano. Apani mogik mane ane chenro ni nen mna kwa giko dwe mar 9. Bang'e no to weche odwa bede mang'eny. Kabisa. Koro kawuono en moro mara mar duoge chenro. Kenda moso jo winjo waduto to gi joneno wa. Ka geno ni kamora mora magintie Nyasaye tayo gi maber. Kendo an gi geno ahinya. Ni giduto kamora mora magintie kendo. Gin maber. To kata bede mna ni wan gi kuyo podi. To Nyasach kwe. Biro tayo wa kaka oganda. Nyasaye biro jolowa. Kendo ang'eyo ni kuma Raila Amolo Odinga nitie. Uyweyo makare kendo mor gi piny Kenya to oganda luo. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Gavana oyaore. Oyaore Nyavieje. Ero kamano. Ero kamano. Mose nyikwara Mugajwang. Ero kamano. Amoso nyikwara Mugajwang ni oyaore duto kamoro moro ma uchiewe okinyi ma kawuono en okinyi maber ma Ruoth omiyowa mondo wabed mangima. Kaka pile wachako ga ka wakwayo hawi maber ne kawuono nyithindo madhi nyime gi penj. Wakwayo negi hawi maber kendo wageno ni wabiro keto negi kor lwasi maber mowinjore manyalo miyo gitiek penjno e yo makare Victor. Ero kamano nya. Nyakwar Peres. Oyaore. Oyaore ahinya. Mose nyikwara Mugajwang. Mose nyakwara Mugi kamoro mora ma entie. Ni oyaore. Ang'eyo ni sani koro kuonde moko piny ng'iche nikech koth chwe. To ang'e ni bende wabiro lose mana matin e wi wach mar koth makoro sani okwako piny. En ber to kaachiel kod ketho kwa bende biro kode. Koro ageno ni kata obedo ni mano nitie to oganda dhi mana nyime kod ritore. Kendo wabiro dhi nyime kod go mbaka mar ng'eyo ni to en yo manade wanyalo konyo godo jowa kwatiyo gi chenro ni kata kod chenro mamoko. Mana kar dhogino kapok wadhi mabor ahinya. Nye waneno masira marach ahinya manyo timore Elgeyo Marakwet County. Ma kwan ji marom 26 oseyang ne jowito ngimagi na mier mathoth okethore nikech koth ma pek manyocha ochwe kono. King'iyo kaka sirikal nyo handle case ni inyalo wachi ang'o? Aparo ni igeni ting' mar geng'o masira ahinya to mabiro go ola gi ochakore chon. Ochakore kinde ma kada koth pok ochwe, pok okona mana sigand koth ni biro chwe. Kech thoth ne yudo ka gwenge ma masira gi thoro timore gin gwenge ma ong'e chal mar kit lo ma gin go, kit nyaw mar lo kata kit teko ma lo ni godo, kit oula mabedo kanyo, bunge nok maromo nade kata bunge thoth maromo nade. Koro en ting' mar sirikal, en ting' mar japiny owuon, en ting' mar ji kanyakla. To moko bende nitiere ma bende ok nyal geng' kech samoro moko bende muomore ma ji ne ok ong'iyo godo ni thoro timore nikech lokruok mar chal mar kor lwasi. Koro aparo ni ema otimore Elgeyo Marakwet ni en masira ma wanyawacho ni en masira nikech samoro ikruok no obedo maber ahinya kor ka jopiny ng'eyo ni kuonde ma gidakie gi sienyruok nyalo bedo mar lo kendo ma oula bedie mar chuodho ma koro gikone no oywero ji no. Wanyalo wacho ni otimore kamoro mane timre Mai Mahiu cha ma ji osebedo ka dak kanyo higni mathoth ahinya to samoro paro no obiro machon ni gibed ni masira nyalo timore maduong' ahinya kanyo kiwango machal kaka mano timore cha. Koro
ikruok ne mano aparo ni samoro nyau ne nyalo bedo ne paro to kaachiel kod koso mar ng'eyo. To ka masira notimore to kanyal wacho ni sirikal ne ok otimo nyalo mare. Aparo ni sirikal mondo otimo timo makorka kore nikech ing'eni masira komuoch to imanyo mana kama inyalo gaego nikech ing'eni ka oula cha oseywero ji koro gima ne nitie kacha maduong' ahinya en reso joma samoro pok odhi gi ngimagi. To kaachiel kod manyo yo minyalo gol godo ringre mar ji ma nitiere kanyo ma bende ne oula no imo. Koro aparo ni sirikal komakore kod riwruoge ma ok mag sirikal machalo Red Cross gini kaachiel kod telo mag county ne gitimo ma ginyalo timo. To mak mana ni jogo makoro chal mar kor lwasi to kaachiel kod jogo ma bende ng'iyo weche mag lony mag science manyalo ng'iso ni to gwenge chalo nade, lokruok bedo nade, gin bende gintiere kod ting' ma kaponi nitiere chich mar ni piny nyalo biro bedo kama e thuolo machalo kama to jopiny bedo kod ng'eyo kaka sani aneno ka ne osechiw milome manyiso gwenge ma nyaka jopiny bedie motang'. Aneno ka achiel kuom gwengego Kisumu bende achiel kuom gima ne otaji. Koro mago gin paro makonyo oganda bedo kod ng'eyo. To gimachielo bende ma samoro ithoro wache ochalo wer miwero kata gita migoyo ne diel en wach mar ni daruru dhi kuonde mani malo. En wach ma jotelo thothne tiyo godo to ok en gima yot timo. Ochalo nyiso ng'ato nodar odhi kuma en okia ni onyalo dhi kure. Koro aparo ni kanyo bende remo osebede wan kaka jo Kenya mar ng'eyo ni to sama iwacho ni dar idhi kuma chielo ni nyalo bedo ni idar kichomo yo machalo nade. Koro ka nyalo bedo ni nitiere resruok mar watni moro manyalo resi manyalo kani kamoro kapod masira pok otimore. To kata dibed ni samoro sirikal nyalo bedo ni nitiere kuonde moko moketo tenge ma kaponi iwacho ni ji dar dhi kuonde manitiere malo kata kuonde ma masira ma kama ok nyal timore tinyalo ketgie. Koro aparo ni kanyo to nyaka owinjore bed ni goye mbaka mondo mi kik obed higa ka higa ka koro koth chakore to masira ma kamagi timore. Nikech iwacho ni sani kapod imanyo ji 25 to nyisi ni kidek ni wantiere kod luoro ni kwan mar ji mano otho Elgeyo Marakwet nyalo medore mokalo. Tineno ka koth makamano bende pod medo mako mach. Gwenge mag Teso ne watimo sigana nyoro ma kwan ji miere ma ok tin ne 200 nosedar nikech oula mapek makamano. Kendo kawuono aneno ka kendo kwan mar jogo ma osedar medore. Koro aparo ni en gima koro medo chiewa kata bed ni higa ka higa to wago mbaka gi. To ujire bed ni kaponi ne wago mbaka ni notimore Elgeyo Marakwet to en lero it ne sirikal, ne japiny, ne riwruoge mag sirikal gi jogo duto mantiere kod ting' mar ng'eyo ni kinde ma magi duto timore to ikruok bedo machalo nade. Mogik en wach mar pidho yien. Yien osebedo achiel kuom gigo mosekanya ahinya. Kata king'iyo masira mane timre Mai Mahiu higa mokalo cha. Ne higa mokalo? Masira mane timre Mai Mahiu mane got osienyore kendo makite oimo moko kuom jopiny. Inyalo paro nitiere kuonde moko ma yien ema nokonyo ema notemo garo lo kik ne chop kuom jopiny. Koro aparo ni medo pith mar yien en gino manyalo biro konyo alworawa mondo wabed kod lo motegno, lo mok sienyre aoyaye kendo lo maula ok nyal ywero aoyaye. Koro aparo ni en ting' ma pod wantiere godo ma kaponi wachopo kwan mar bilion 15 yien ma sirikal osebedo ka wacho ni wanyalo chopo ka chop higa mag 2032 to samoro wanyalo biro wacho ni koro wasego okang' ma sienyruok ma thoro timore kata kaachiel kod oula mapek matimore kinde ma koth chwegi nyalo biro dok chien. Erokamano ahinya. Senior, pod wayalo weche mag masiche ma apoya gi. Iwacho ni masira kiduong', masira kindaki. VOJ, adira makende mnaka kiwacho ni masira ok duong'. Masira bende ok chiki nabiro bedie. Emomiyo mokwongo wawach ni sirikal otemo kabisa nikech kane gini otimore to chopo mane gichopo godo kanyo magi konyo joma ne nyalo yudo resruok. Mamoko teri osiptal to bende gikony ma pod gidhi timo gidhi mbele gi timo. En gino maber ma ok apare ni nyalo wach ni piny owacho no jwang'o jogo. Mar ariyo we monda wachi na bende ni samoro jopiny bende mna kaka Ken wacho. Jopiny bende bedie gi pek moro mar winjo weche ma sirikal golo. King'iyo oboke mawuok ga ka Jomet juma ka juma. Yes.
tineno ka giwacho kendo gipimo maber ni koth biro bedie kuonde ma kama to ang'o gere manyalo timore. To ineno ka gichano kanyo kabisa. Tapani samoro wan bende kaka ji iyudo ka wuok kata dar kuonde wa mwang'iyo mwadakie bedo matek. To nyalo bedo matek nikech samoro chenro pok oket maber ni to kwadar wadhi kanye to waduogo bang' karang'o to giwa ma wawe ka gitimore nade, mago nyalo bedo luorogo. Tapano chopo sama koro ka weche aina gi owuok ka Jomet nikech higni 2 koro apane Jomet osebedo katiye tich maber. Ne nitie ndalo moko mane kane Jomet wacho ni koth biro chwe tibiro rido kodhno mine molo kanyonja. Sani kowach ni koth biro chwe, kowache no biro chwe saa 8 to saa 8 no koth chwe nikech sani gin gi instruments mabeyo mar pimo kor lwasi maging'e ni kodhni biro chwe sama kama to biro chwe kiwango ma kama. Koro apani en tijwa kaka jofwambo mokwongo mondo weche gi wamed lando ne oganda wa. Nikech sama oganda winjo nyakalondo to neno TV to kwa wacho gigi to ging'eyo ni gima kama biro timore. Apani okapare ni nitiere station masani time weche mag kor lwasi kaka Ngwata Francis ne timo gi choncha. Okapar ka nitie. Imula. Jometo wacho kama ine masamora winje ga kiwache gokinyi. Stations wamoko modong gi kitamna mar Kenya okapari. Okapari ka wache motegno kako nego wache. Ineno. So wabedie ni kaka jofwambo wakao patik mar neno ni weche mag kor lwasi gi wamiyo jopiny yo mowinjore nikech jo sirikal nyalo timo mna kama de ginyal nikech ka report no nikech ineno ka statement no biro tineno kondike for reference en of Executive Office of the President, Ministry of Interior giketo te jogo. Koro jogi koseyudo wachni to gibende gitiyo gi joloch nanga mondo gitim ang'o gike wechegi. Tadirama kende ni samoro chief magwengu okihero. Koro gimoro amora ma chief owacho kata assistant chief owacho kata mna jaduong' gweng' tichaya. So kawan jofwambo nyalo bedo para manyime mar medo lando wechegi. To wabiro konyo ji mang'eny nikech juma mokalo chieng' wuok tich ne warado gi jo Kenya Red Cross moko. To nomako dhoga ka giwacho ni gwenge ma Migori, Homa Bay to gi Nyakach nitiere ji ma pi nodaro imieregi mana ka higa ni chakore. Ni nitiere ji kech chieng'no kowago mbaka to gichako giwacho ni Lake Victoria pod dhi muomo kaka koth medo chwe. Temo miyo ne gin Kisumu mondo gidhi lose gi jopiny mondo darie miechegi machiegni gi nam nikech kaka gisesomo kor lwasi ripode ma giyudo en ni koth dhi chwe mang'eny na Lake Victoria dhi muomo to jogi pod otamore moko nitie ma pod otamore dar ang'owa miergi mondo gidhie kuonde moketnegi mondo ka nam omuomo to ok bedie gi masira malich kama kama. So apani en tijwa kaka jofwambo mondo wamed puonjo jopiny mondo wamed jiwo gi ni gigi itimo mar mondo konyegi. Ok ni ng'ato koni ni dar ikoni ni sama nam muomo sama koth chwe mang'eny ni malo nyalo sianyore yie idhiye kamoro ma sirikal oseketo kata mna jo Red Cross oseketo ma katok koth orumo tinyalo dok ang'owa dala ukanyo tidhi mbele gi ngimani mapile nikech ngimani duong'. Kasuri ni beta kanyo to losi anyore to kata namo muomo mochako dok kodie dam asara kwako. Kamano. Nyakwatang' chon berndi biro konyo rito ngima oganda. Erokamano Governor, inyalo wacho ang'o? En wach malit ahinya pod wayalo weche mag jowa ma wito ngimagi. Aparo ni jowetega osewacho weche minyalo wacho ewi wachno. Ma lich kata manyalo medo en ni kaka giwacho ni masira kindaki. To ing'e ni masira ni bet nodwa pogore. Ma ing'e ni sienyruok mar lo en samoro gima ok inyal neno. To nitiere moko minyalo ne kaka kuonde ma oula sombieji mane ineno kaka timore kuonde machalo Kwanza gi kuonde mamoko ka. Koro nitiere moko kaka lo kata mana dho aora, dho awach, dho Miriu, kuonde mopogore kata joma odak ewi got mipo mana ka oto ipo mana ka lo sienyore to ruombore ma samoro onge signs minyalo ne.
matenore gi mano ntiere kuonde mikunye odoa. Jowa ma samoro kunyo odoa, ntiere odoa mag muono, ntiere kuonde mag goldi ma kinde moko neno gima waneno Siaya ka. Ma samoro nyalo betie mayotie sama koth chwe machalo kama. Aparo ni mano beto dwa kiewo gi gima nyo waneno Elgeyo Marakwet ni. Ma samoro ni kiparo gima notimore Siaya no gi kaka notimore, to ntiere kuonde ma samoro jomoko nokunye maram kata mana jok magero ndara. Tido ka gidhi giguodo lo ma lo giweyo mana ka koro tie yien oliero kama. Koro kikalo kuonde go tido ka kuny maram kidino godo ndara. Gin kuonde ma samoro ka koth omedo chwe tido ka lo ma kuonde go bedo mambek bek. Koro yot mondo lope go ridre, kichido ka kidhi tido ka gicho liero mane wi got to ntiere ot piny. Ma po nono lo momako tie yien cha oridore to dhano hinyore modhuro. Kuonde moko bende ido ka ntiere kidi maduong' motenore mana gi ewi malo to piny to ji odake. Kora paro ni magi kuonde monego bed ni wang'eni to ere kuonde ma samoro nyalo bedo nokiewo gi masira aina gi. Ntiere moko minyalo ndaki. Ndako tiende ni ntiere moko minyalo ne chon. Emomiyo Nyasaye omiyo dhano wich mar neno. Ntiere kuonde moko kidhi e gweng' tido ka chife ne wuotho nyiso manyo mine ni asani koro kik udonje i odoa gi kukunyogi. Kech ing'eno odoa cha bende mimuono godo ntiere mana chunye kamoro maleri ahinya. Ma samoro chuno ni nyaka ang' idhi idonji e chunye mondo ikunye. Joma kunyo goldi bende, ok en goldi ok yud gi e dho lo gi malo. To magi gin masirni ma ka koth obiro to lo bedo manyap. Ma samoro nyalo miyo masirni ma kamagi timore. Koro minyalo geng' taparo ni ntiere gima wanyalo timo mondo geng'. Erokamano. Wiwa wil gi wach mar kunyo kuoyo mokwako kaluwore. Kunyo kuoyo. Ero katinde uche mang'eny kata mageng' gi bende koro barore nikech kuoyo kuny mokalo. Kendo kuonde moko gwenge moko be tindo kunyo kuoyo ma koro bugo modongo ema koro gudo pi. Kose gudo pi ting'eni pig cha medo chamo e lob cha. Kendo mano en achiel kuom gik mosehinyowa ahinya gwenge ma kaluo. Imiya paro gwenge mag wang' chieng'. Wuon kidhi chuo e beach ido kanyo ka ji odado, ji okunyo kuoyo, odado nyaka udi nyaka liete ma oseike ji. Wach malit ahinya. Sirni mag sitima odier do mana gore piny. Koro to donge kata Kisumo ka but airport ka tiend luonge ni wiyo wil gi nying gweng'no. Donge bende kunya kuoyo maliete odong' kodiedo. Kidaka daka ber. Masira nyakora mojong kata ka ok nyal ndake kamano to tie gik mamoko ma samoro nyako tang' godo. Ni mar bende wan gi komiti mopogore opogore mag disaster. Nyaka koro to gitim tijgi mar keyo weche ne jopiny. Paro kata ni ayueyo RC ka nitie kamoro ni evacuation site. Yes, nitie. Ndalo ma nyando mwomo makoro ayueyo onge yueyo. Nitie kumitere. Nitie kumitere ji. Yes. Erokamano ahinya. Wach mangima mokalo nyakora mga jwang'. Wan loko tanga matin okinyi makawne chendo makaka wanene. Eni tend piny luo ochomo kanye. Mae mbaka ma sani koro sako ito oganda jo Kanyanam bang' nindo mar jakom Raila Amolo Odinga. Kweth mag josiasa, jatend oganda, kidienje mopogore opogore moting'o nyaka jodolo osebedo ka go mbaka ni to en ng'at mane manyalo rwako wuoche mar jakom Raila Odinga. Ker mar oganda Luo Odungi Randa ne oloso kod George Bati nyore Ramogi TV e chenro Baratil. To ne odiero lek kanyakla kod rameny ma en go ne oganda Luo. E kinde ma koro oganda Luo wacho ni gidong' kiye bang' tho mar jakom Raila Odinga, josiasa mopogore opogore be osebedo ka neno ka gima gigo poro kendo gigo debe ne gin giwegi ne gin kamore ma giromo rwako wuoche mane jakom Raila Odinga orwako. Jatend ODM masani Dr. Oburu Oginga yande olieko ne Trevor Mbije Ramogi TV ka ni tend Luo chalo mana kod ti mar obuolo ni chieng' moro wanane ng'ama wanyalo luongo ni Kingpin. An bende kaka VOJ apana roma. Anyalo bedo Kingpin mar jokwaya, mar jofwambo. Je di chuka nitie gimanyie kuom bwana ni. Wawinja na kaka Kero Odungi Randa noloso nyoro mokwongo. Kero Odungi Randa noloso kama nyakwara mogi. Oganda te majaluo ong'e Raila nyo wegi e lwet sirikal manyo wegi e lwete en Ruto. Sirikal manyo Raila wegi e lwete.
kata na wuon man kodi kani akwayo oganda mondo kik gibed mabor gi sirikal. Onge ng'ama nochwe e siasa. Siasa iloso mondo olos sirikal. Onge siasa miloso mondo kik los sirikal. Ne waloso ODM mondo los sirikal. To ero Raila koro nyoka ODM owe sirikal. Kuro oganda duto mane luwo Raila kaka baba mondo bede sirikal. An gadiera ni biro chopo kan mar 2027 mayidhi. An waloso kode, waloso gi Raila maler. Ka en oa Ethiopia, to dhi India, odhi Dubai, obiro Mombasa. Ogona simu ka en Mombasa, gimo paro timo. To kobiro to wawuo kode, to gik mane omiyo wago duto, e kama gimiluongo ni 10 points. Nakone ni ma, gi tim na mane an go, ni ma, to ni kare. Ogaga sei. Mano ker mar jodong Luo, ker Odungi Randa kaloso kod nyawadwa George Bati, twak mabende kanobai kidhie Viusasa to pod nyalo nene achiel kachiel nyakwar Mugajwang' ichikiti winja na gima jaduong' nowacho e twak moyedhi manyobedo nyore ratil. Senior, piny luorie kanye koso ker osechiwo direction? Erokamano VOJ. Mokwongo amed gomos ahinya ne oganda Luo. Ahinya ne min piny to gi nyithinde to gi anyuola duto mar Jadung Jaramogi. Nikech lal mar Raila ok yot. Opek to pod wabro bedo gi kuyo ahinya kaka oganda nikech Raila manyore wo gi joluo. Raila manye loso e lowa. Raila manye siemona unwa kanyo kata kamoro amora madwalo. Nyoneno mabor kendo nyoneno matut. To nikech lal mare apoya ochalo kagima koro oganda Luo odong' kiye. Taparo ni kata bed ni wadong' kiye kamano tiwacho ka ni kata koweu kiye to nyakang' ne bedie ni anyuola maru kanyo. Nitie ng'ano madimak badu. Nitie ng'ano madibiye to bet kodu piny to wacho ni joko wadwa joka nyaminwa aneno no atim kama. Apani ker Odungi Randa olero maber nikech owacho ni ne giloso ga mang'eny gi Raila Amolo Odinga kendo pimo kaka ne giloso gi Raila seche ma ne Raila dhi goyo gimiluongo seyie gimiluongo ni 10 point agenda. To gini bende oganda Luo apani ka kanda no dhi mbele tiwinjo ko wacho ni e piny Luo ka onge ng'ama iwacho ga ni ma misiemo ni ma e king pinwa. En chia mari gi timbeni gi kaka ichung oganda ema miyo oganda wacho ni to kara Ken Mugani nyalo konyowa timo achiel ariyo adek. Fred Ogweno ni nyalo konyowa paro makama. Koro onge ng'ama isiemo gani ene mobro riwo wi oganda. Kata ng'ama wuok ni ane mabro riwo wi oganda. To mna kaka Oburu Oginga nowacho chieng' tich ariyo ka gin ka gi Trevor to bendo osewacho mang'eny nyaka nye Waik Raila Amolo Odinga ni jatelo ti kobuolo. Ng'eno buolo chako ti to keo kama ineno. Samo keno ng'iso ni itimbeni inyalo umo oganda, inyalo konyo oganda, ineno. So oken gimoro ma ji bet kamoro to wacho ni koro wan wayiero VOJ kaka king pindwa. En timbeni. En ni to bende kidhi Migori. King pin oklandre. Oklandre. Nena kende. Kidhi Migori bende jo Migori orwaki. Bende ing'eyo Luo kitgi gi timbegi. Ineno. Kibiro Homa Bay to bende Homa Bay ka irelate na digiji.
ineno ok en gimoro mibet tindike Facebook ni die TV interview tiwacho ni ane makoro onego timna kama ni bet kamoro gi jobunge ti convince jobunge ni koro landauru ni ane matima ng'o ma jok masedo mawuoyo ka jaji ni ajaja ka nyaroya ma chakoro modende gi kaya ajuok ni bende tinde ng'eny rombe mapane tin so VOJ jaduong' Odungi Rando lero maber ni kisiasa to Raila Amolo Odinga nowe joluo e lwet sirikal mapani mano te adira makende ni bet machiegni motiyo gi William Ruto e higni karibu kora 2 sani omiyo inyalo wachi ni notero joluo ang'owa e sirikal mano nyaka wayiere ni mano timore to kapo ni nitiere ng'ato ma wacho ni ma ok en adiera to bende mano mana ratiche nikech piny luo ka bende nitie jok moko mane ok ohero Raila ne gichung' kode chungo pile pile makata Raila siemna kuma ber gi bende githirore giwacho ni oyo ok ber ang'ang'o nitie so mano pachgi gi bende lakini oganda mang'eny ma joluo bro wacho ni kendo mna kar dhoker Odungi Randa kanyo ni Raila Amolo Odinga no kawo jaluo morwake sirikal ineno so mano nitiere joma wacho ni mano kadiera bende gintie ratiro mna margi piny chieng' notim ang'owa nothegi ji mar ariyo sani Odungi Randa nigi tich mapek ni sama podwa onge ng'ama diluong ni kingpin ma joluo en ema nyaka koro ota oganda ineno to ta oganda ni ang' no chune mondo los gi ji mopogore opogore nyako luonge okawe wi jo kanisa nyako luongo okawe wi rowere okaw nyandiko ngadi gi bedo joma mine gima diluongo ni professionals ma joluo jolony ka un giri kama to bet kodu piny tugo mbaka tukoni kuma koro oganda wachome ni kanye maber ko oganda timo ang'owa odhiye kanye maber ko oganda timo ang'owa odhiye nikech itemo wacho ni wabede gi twak ma chal gi mana jakom nondiko intergenerational conclave mar oganda luo kisungu na malal na piny pod okinyi oka madho nyoke ng'eni kase madho nyoke ka koro ya moro so mbakano nyaka koro wago kako oganda mondo wang'e ni twadhi kure nikech e yor siasa ka to chal ni siasa ni gi direction mana dira makende nikech ok wawachi ni jaluo te ja ODM nikech ing'eni e oganda luo ka nitie gik moko ariyo nitiere piny luo to nitiere chama mar ODM magi gik ma separate gipogore so ODM nigi structures mage kendo iseneno kaka gisepango gigi kaka gibro timo kendo giloso bang' bura to giloso ka gidhie campaign to giloso gichiwo direction ne jo ODM to mar oganda luo ni Odungi Randa ma en ker marwa nyaka koro go bura piny mochoke wi par e wi oganda te ma kodhi Migori to en bura gi jo Migori jodongo nyithindo rowere joma mine chuo jolony sectors mopogore opogore to gibet godo piny to gikoni oyo waneno kama nikech gima nyaka wayiere bende ni county ka county mar piny luo nigi challenges mag gi kigin e yore mag oganda gi so magi mbekni manyaka tim ang'owa manyaka go eka chieng' moro koluwore gi mbekni gi to aneno ni to Fred Ogweno ni osebedo ka kinde mwaloso twago mbaka ni paro mochiwo ler oganda bende rwake chunye bende ler ojambola en ng'ano mwaneno kit telo kuome to piyo to jitima ang'owa jibuge makoro kochopo kamoro ni koro en gavana ma gavana manigi portfolio twakoni Fred ni kara koro nyalo timo ang'owa nyalo ta oganda so en mbaka malach manyaka go e kinde malach ok dibed ni insani pok wamadho kata chach Raila Odinga tisewuok ni ne kingpin
tindike Facebook, tindike ang'o, tidhi e TV, tigo mbaka, tigo kori, tichulo jo bloggers, titmani mondo wachni, gigi tero mos. Tok tho, jaduong' Jaramogi Oginga Odinga, 1994. Ka 1994 ne in kanyo? Naleyo. Kenya ng'eni nitiere wero moro no kiwero ni iluongo ni Raila gol Baghdad ma yande kano lwenye nitie. Mano kiwero. Mano na lao thum nyaka mawe. Ine Baghdad Boys. Baghdad Boys Kisumu Kondele. Ken bulikia mano mbaka mwabro go ni tok chenro. Ineno. So gik mane Raila time mano miang'o achia mare no. Oganda no obuge. Mobedo jalno moganda winjo to ganda ng'iyo to dwa ng'eni kowacho ni watimuru kama tineno ko ganda mang'eny ma joluo oyie gi pache no. So gima kero wacho en gima ler kabisa. Kanda ne ang' ni bang'e kunyalo yude kuma no wacho ni ng'ama biro telo ne oganda luo ok de yud sani. Bro kawo kinde to lure gi ang'owa gi timni gi chia mari gi kaka jopiny bendo timo ang'owa orwaki to winji. Kamano. Kamano. Agene ni Alex Obado bro konyo ayudo kanda machielo no mabende bro chomo kama senior wego no. Governor iparo nade? Tendo ganda luo chomo kanye. Bagni ng'eny jigo korgi kata mbe aselando kata no ku dismissa. In wadhi nyumie to kwado kuchula. Anyalo bedo kingpin mar mwenyo kuon. Ng'eni jay seche moko ka in ge chenro to miyo tich bedo matek. Okaw chuny wach. Okaw chuny wach. Aparo ni nonego beba ni chiemo gi muofu. Adogi no gatinde achako chiemo joma ni giwenge gi agora. Chiemo gi muofu owiro kape kama. Ka muofu dhi ka olemo moro mo okodo luongo gokinyi moro mo ene jodongo cha. To owiro kama. Muofu yudo buom. Koro Victor paro ni kama je yienge godo no e dag wach to mane chuny wach. Ntiere gik mabiro miyo ng'ato bedo kingpin mar joluo. To mano ok ochuno jopiny kuom sani. Gima jopiny odich godo kuom sama walose ni en ni to ngima gi nyalo dhi mbele yo machalo nade. Sama gi yuago jatelo marahuma ma pok no obedi e piny luo to pok no obedi e piny Kenya, pok no obedi e piny Afrika ka. Sani Victor mwalose ni ntiere joma pok ochiemo kuom ndalo mathoth. Makiloso tiwinjo ka gikone ni gini hinya. Mchanago mbaka the People's Bench kucho gi Morino Kal kaka jaocho. Mwateme winje to ere kaka dang' wadhi nyime. Ng'ato koni ni gimo wacho na anto gini hinya makata biro dhi mbele. Samoro ka chiuti no paro ni koro Raila onge adier. Gigi gin gik madier. Koro yin sama dhano kalo kamae to in kokirenjori ni in kingpin. Kingpin ng'ama no keto Raila kingpin onge. Mana kaka jay wache to bende kaka ker Odungi Randa no wache. Kang'iyo mos gi kama samoro bende koro tuo morege wade. Kang'iyo mos to samoro wanyalo wacho wach ma samoro ok nyal moro jok madwaro kingpin gi. Nikech inyalo yudo ni samoro jok manyo chiegni gi jakom gi moluore gi te. Kide kata ni kingpin no onge kanyo. Timbe ni samoro kingpin ni onge be oken MCA. Be oken mujumbe mantie sani, oken governor mantie sani, samoro be oken kata kuom senator gi. Samoro en samoro en ken. Samoro en ken, to samoro en nyathi ma koka timo penj mar klas 12 sama wawuoye ni. Nikech dinyocho bedie jogi, Raila dinyocho simonwago. Maber malich. Raila obedo gi meeting gi bura mar duol kendo ang'e ni wajumbe mawinjo wasani biro confirm mae. No bedo gi bura mar duol gi wajumbe makaluo e od chairman mar duol Dr. Nyikal. Gi wach nwani tang'o mane jakom no wacho ne gi kanyo. Sama gi go bura gi jakom ma bura dhi chiegni saa 9 otieno. To jakom oluongo simu. Kaeto kose luongo ni koro miye simu nekech simbe ne onge burano. Kaeto oplay ni gi video moro ma koro wegi ni kama koro gintiere ni wach sirikal miwinjo Odungi Randa wacho to jay wacho cha e kama wantie to gi jok ma samoro ok wanyal tiyo godo.
kech koro chuno wani nyaka wael negi mana denge matin ok wanyal sienyo to kech noko wacho mondo wasien ka dine nitiere ng'at manowinjo bed kingpin kata mane i will ne ka sama no wachi ni hike e seche 72 ni ne in kanye kingpin donge dino osiemie ni ng'ae nekech mbaka ni ore kuom thuolo malach kata wani nyalo paro chien kacha ka wawache kaka wanene ka dhano sasowa ni jakom koro nego landie ng'at makawo kare ochakore mana sama jakom ne laro ko mar AUC kamano iparo ni jakom ni gi lony gi rieko mane en godo gite dine beni no neno ng'ani ei jogi ne nyalo tame bedo gi chir mondo mi oyie mondo mi owachie ni ma ete ng'ani en kaka wuon dala samoro kata kero dungi randa dinogo ne mbaka ni kang'iyo jaduong' kata kapoka ginen to ndalo mabiro go kech dungi be ndalo moko notemo madhoge odwa kier makuma no siemo no jakom ne okolose no dwa siemo tingeni en bede en dhano mbaka no ingeni en mbaka mane ji noluoro sama jakom ne pod ngima anyalo paro chieng' moro ka ker ma osenindo Willis Opiyo Otondi kana timo kode twak to napinye ni to piny ruodhi dong' e lwet ng'a makoro waneno ka nitie wuot luo gi nyiluo moko ma piny fuodho maber to jaduong' wacho ni nitiere rwath moro makumbo ka ineno ka osere gwenge mopogore opogore lwete chorore weche mag rambe gi tapinye to ok iwacho wacha nyinge wachno nojemo ne ker Willis Opiyo Otondi ne dwa kete kamarach Justice chiemo ng'e wachno ka jaduong' obiro e biuro margi gokwanyo Victor jaduong' mar dala anyalo paro ndalo moko kago mbaka gi wuonwa to ng'iyo mos to nowacho na weche moko moko anyalo wacho nikech maka mag family tadwa nyisi ni jaduong' mar dala ong'e kit nyithinde kubet kama to ng'eni je in lweti yot in jamuomri jamirima in ang'eni ber maka onyango machande wach locha obiro tang'eni dakika 3 to kuome tiekri kode kong'iyo Ken to wacho ni Ken in tija yal bura in ang'eni ka bura wete gi obiro nikech ang'ama jado kokel tang'eni in ka in e bura no to weche biro dhi maber kong'iyo Jay to koni Jay ing'ama jambola ochako ng'iyo vio Jay to koni vio Jay in ing'ama jawach ijalo jogi gi wach ang'eni bura ko bio kel koro jaduong' samonyuolo nyithinde jaduong' moro amora to ng'eyo kacha bo ng'e ni ng'ane lwete bor en ka ng'ano e kwe oko kwer manolal no kata kokone nolal to seng'i ng'amo lal godo kokelne report omiyo jakom nyocha nong'eyo gigi te momiyo mbaka mar kingpin gi ng'at madwaro bedo no gima wang'eyo ni di nyocho neno ng'ato kuom jogi jakom ok dowe mosiemo kendo de ok owe oganda ka koro yiekore to piedhore kaka nitiere ni bedo ni ne ok osiemo ng'at achiel be samoro betie gima ber to mane manyisi ni jakom nyocha ne ng'ama riek nekech kingpin nyiedhore nyiedha nenore giweche maje kwano ka number 1 kingpin kata ng'at mabiro telo ne oganda nyako bed ng'ama ok ohero chwero remo tendo oganda luo ne ok telie gi remo jodongo biro nyisi kineno jatelo ma samoro remo dwa betie machiegni ahinya kuma entie maka no okalie kamoro to dhano gore to more jakom ne onge siasa inano to dungi randa gi jodongo mawinjo waka biro yie ni tendo oganda luo ne ok telie gi remo mae momiyo ka 207 weche no betie mapek to jakom oyie omoso Kibaki kanyocha ni nego jowaka ahinya to wacho ni nyithindo gi aneno ko bila ne gie malicha wacho ni kata ji sende ni jakom gini kori wedhi ne nyisi ni tendo oganda luo ok telie gi remo tendo oganda luo itelie gi chia titelie gi ng'at mathuon thuon ni ok en thuon mar ne inyo oganda ni to en thuon mar kedo gi gik manyocha jakom ne kedo godoga nikech sam mondo wene Ken bendo mbok wiye enia kaki wuok gi gik minyiedhorine mitelo ne godo oganda kaka Jay wachecha biro gore nikech kata mana Daudi bende neno kaka temo ni mondo wuogi to Saul bende temo no ndawiye koro en jal ma wiye bende binda gik mang'eny biro timore nikech jaluo bende ng'ene kaka nochwewa en ng'at ma samoro bende okoero ni loye to jali biro wuok mana gi thuon ka emani tem ni thire to wuoka samoro nyathi matin malich ni tem ni thire nikech onge joma telo ne gi tek kaka oganda luo ni mar oganda luo ne gi riek Victor en ng'ama riek ma bende ok dinyiedhi nyiedha ni dwa nyise wach mar oledhi mok donje mar ariyo ong'ama iye lit mano bende ochwewa godo mok do yie ne ng'ani wuokie ka
to bet mara adek ni en ng'ama thuon modwaro ni ng'ama thuon wandgi motimang'o emo dhi otelne. Koro aparo ni kaka gik moko mbokore to kaka medo yiekore emomiyo kata mana Ker Odungi Randa ne kone jali to ok bi wuok sani nikech en bende okiaye. Wan bende kama wabetie ni wakiaye momiyo wachiwo examples mopogore opogore. Koro aparo ni dhano dija nitiere kaka jopiny nyalo konyore kuom sani, ere kaka nyithindo nyalo dhi sikul, ere kaka mogo nyalo bedie mesa, to magikie moloyo ng'at manyalo kedo ne gik manyocha jakom kedo ne gimachiel kuomgi en wach manyocha ne jakom, nitiere gima jakom othoye kanyo litne ahinya kama entiere. Wach mar chudo mar jok manyocha ne ohinyore mane obilo ohinyo ka. Aparo ni ka nitiere gima jakom odhi ma odhi ka chunye nyalo bedo ni litne kabisa manyocha no dwaro no timre mano okete 10 points agenda to kendo nyocha no chuog kamiti makuome omoke rotcha mar neno ni jowa mane sirikal onego mano negi gi jo maundu chakre 2017 nyaka sani ne nuango resruok nade to gi chudo margi. Mae gima ng'at madwaro kingpin to gi weche mamoko onego bed ni koro wuokie dhoge to di wuogie dhoge nade to ng'at ka ng'ato ng'iyo mare. Erokamano. Ken wapimo na kode yieko ber mosedin kaka gavana wache iparo nade? Yien ber mosedin nitie gimoro mogolo ma miluongo ni leto kosilongo ma ilo ji ma komuli to ili koro dala kucho neno kaka ne piedhe kama gi godheru tichake kudhe kama to leto dhi oko to odong' gi bel maler. Koro apani kata mana sani mano be gima timore nikech kata mana kier mar dhok to kod weche ma ji wache wach mar ng'ama owinjore bed ni kawo thuolo mar Raila Odinga oweyo kata fuok ma oweyo. Kanyo ibiro ng'e ni ng'ane ok oromo ng'ane oromo. To mak mana ni aparo ni odwa mondo ahinya mar mondo mi ji ochak go mbaka machalo kama. Nikech mbaka maduong' ahinya mowinjore bed ni oganda ne goyo sani en ni kaponi Raila ne nitiere kod yo mano tayo godo chenro mage. Mana achiel kuom gine ni yo mar keto oganda mare luwo bang'e kaka ng'at achiel to giduto gine toke. Ing'eyo ni king'iyo kinde mane Jaramogi gine nitiere ma oganda jo Abaluya ne nitiere kod mbi motegno ahinya. Kinyalo paro Wamalwa gini kod Lang'gi. To bang'e ifwenyo ni larruok mag weche mag duond bura gi teko gi nyalo gang'o giko ne odogo bedo kod imbo mar Kenya ma obarore ma jo Bungoma ni yorgi, jo Vihiga gi ni yorgi, jo Busia kaka Mega ni yorgi ma nitiere thuon ka thuon e gweng' ka gweng'. Oparanya nitiere koni kidhi kocha Wetangula ni gi joge kamano Sosi gini be koro ne ywa kor bang'e to koro wadugo neno ko Sosi gini be koro wuok Ababoni Halwale gini wuok. Koro wasebedo kod imbo moting'o oganda mathoth ahinya maka ne nyalo bedo ni ne wuoyo dwol achiel kaka ne Wamalwa gini dwaro e kinde cha. To samoro di koro kata mana telo ma igoyo ombulu king'iyo ng'eny mar dhoudi di koro gin ma giwilore pile ka pile. To bang'e ka mano nosetimore ma koro gipogore tineno nyaka sani ok osebedo negi mayot mondo gichak gidog giwuo e dwol achiel. Mano gima nyalo timore ne oganda makaluo. To nyalo bedo mor ne oganda mathoth ahinya nikech mano te dwaro mar oganda mathoth. Aparo ni sani ka pacha ok dibed ni dhi ataro ahinya gi gima nitie to ng'ama didware ni oganda joluo ni obed wang' achiel gi sani e siasa ma sani maduong' ahinya en William Ruto. Jomodong' duto mopogore oganda luo jomodong' duto de dware ni oganda luo ni bo ng'injre mondo mbicha orum mondo gin bende giyude yo ma ginyalo wuok godo oko gibire mesa to gipamo mesa ni wan ma wan go. Nikech king'iyo sani to oganda mawuok e masawa mar Kenya gima nyalo bedo ne gi marach ahinya kana malit ahinya en achiel kata kanyakla mar oganda luo ma kowuok to dhi to bedo kamoro achiel to ka gisero ng'ano gi mbi ma giwuok godo wang' achiel. Koro aparo ni dwaro mar oganda mathoth ahinya pacho ka en ni mondo mi jogi opogore. Ma wach mar Kingpin gi Queen Pin miwacho ni en mor mar ji mathoth ahinya. Taparo ni kiwinjo kaka Odungi Randa mene ker mar Luo Oloso owacho kanyo ni Raila nowe jaluo e serikal. Pok wuoyo kata ochako gi wacho ni jaluo e serikal. Kiweyo wacho ODM tenge. Raila noweyo joluo e serikal.
ting'eni bedo ni ODM Raila nodonjo e sirikal gi ODM kata nowacho ni obiro sero sirikal kaka ODM, to ei sirikal ka nitie joluo mane osetele mokwongo ma bende kinde mokalo inyalo paro ka ne nitiere kaka ne oganda temo ka gima ng'udhogi ni gin gichung' tenge gidhi gisiro ng'at ma samoro ne oganda ok sir. To donjo mar Raila ni koro embo siro sirikal nodhi oluoko koda ka joka ma gin bende gibedo maler ka pamba nyim jo oganda ma gin bende nodhi orwakgi e kanyakla ni koro gicho chalo ka gima ni joluo ni e sirikal ma duol mane samoro gwenyore kod parono ne duol mar ji manok ahinya. Koro nyisi ni nyaka joma ne nitiere kata mane UDA mane nitiere gi duond buche mamoko mane ne e sirikal, joma ne Green Movement Party gi ni mane ne e sirikal go e kinde mane Raila donjo gi ODM mar e sirikal, to nochalo ka gima koro ni oganda luo kanyakla ni e sirikandni. Koro aparo ni kanye kama pek mar wach nitie. Nikech yor siasa ene mano chiko oula ma oganda luo nego bene koro luo. Kata kiwe duond bura to en owuon kane ng'iye tigo kwan mar ni jaluo wachango. Nikech kata kidhi kode mesa ne dhi kode mesa ne ok ni chake gi mana duond bura kende. Duond bura to en gima nonyalo kata mana roch makinyo chako kel machielo. Onya kata mawe mare no modhi chako chug machielo. Koro ni kuonge ng'iye ni to en owuon owachango gi joge gi lange. To koro kisedhi e mesa kingeni samigo siasa karata mar siasa igo e gi duond bura. Koro intiere gi nyalo mari to koro kambi minyalo dhi godo minyalo kawo godo rak to koro emi pedho oboke mare to koro kambi no koro ne bedo ODM mare no. Koro mano ema ne wuotho ge kirope. Koro aparo ni gimodungi randa wacho ni Raila nowe joluo e sirikal. Koro kanyo mowinjore bed ni chakruok mar wach bedie ni joluo nyalo temo bedo kanyakla kaka nowege e sirikal no. Kata ka koro giwuok e sirikal to giwuok e kanyakla achiel ni koro wan owuok e siro sirikandni kaka nawinjo ka twak dhi nyime mar ni kochopo gana 27 to koro ok owinjore bed ni go kwan mar ni isira William Ruto Nyalodia. Koro gichak gibedo piny to gichak giwuoyo mana kaka oganda. Mane gima kete mawacho. Giwuoyo mana kaka oganda ni koro wan mae kaka wadwa siri kata ok wasiri kata ka en Rigathi Gachagua ema wadani mondo joluo dwani mondo miyo dhi ogojek to koro gidhi ka oganda gidhi go Rigathi Gachagua. Iwinjo. Koro gudruok mari kanyakla no. Piny podo kinyi. Gudruok mare kanyakla no e gima duong' sana. Nikech kochak go siasa mar barwa bar e oganda luo ka mar ni ng'ama dhi telo, ng'ane madhi telo to king'iyo kata mana yiero mabiro nikech ing'e ni sani pok mar mwandu ipogo kokalo kuom ombulu migoyo ni. Yes. Kiweyo wach mar ni un kanyakla to gikone kanyakla mar owinjore bed ni kelo dongruok. Dongruogni thothne kata mana king'iyo dongruok nyaka wuog mana e sirikal. To sirikal ni kanyo milose budget to kanyo milose gimoro amora. Koro iwinjo ka nyaka to bed no wikoru ne ombulu mibro yier mondo mwandu obi gweng'u. Biro mar mwandu e gweng'u nyiso ni nyaka to wuo e dwol achiel eka inyalo winju mondo mi wuo pok moromo. Ka podo ka aweyo mondo mi ikaw thuolo mar yweyo. Ing'iyo kodungi wacho ni en owuon noloso gi Raila. Kendo Raila nong'ise kapod noko kawo okang' mane okawo cha. To aparo ni ok en mana odungi randa kende. Ji mane oloso gi Raila bende nitiere mathoth. Kendo gisetemo wacho ni mae gima ne jaduong' dwaro. To kiwinjo thoth gi joma osewacho ni nowuog Raila wach ni giwacho duol achiel. Kendo kata mana gimiwinjo ka Fred Ogweno ne temo lieko kanyo matin mar mano bedo mar gi jokanyo mag duol go. En gima notimore adier. Kendo Raila nitiere dwaro mane opedho ne jogi duto kata mawinjo wuoyo oko ka gi ong'eyo gima ne odwaro. To mak mana nikech koro en osenindo to ng'ama onindo samoro inyalo yak mana mwandu ne kech koro ng'eni samoro ok onyal winjo ok onyal chung mar mondo mi okawe okang'. To joma nitiere ka gite nyaka duto mawinjo rengo kalaro mar mondo mi gibedie ni gin maginyalo bedo thuondi makaluo ging'eyo hie gima ne jaduong' ne dwaro kata dwaro mare maduong' ahinya. Ok ni en dwaro mane konyo wuon to gima noneno nyime mano nyalo go turubin to wacho ni kacha cha kama winjore be ni oganda luwo. Erokamano ahinya. No wewa gi wach moro ni asetwenyo ma idho wi got. Ma aseng'iyo lokacha aneno piny moro mawendo piny man gi geno. To kamoro wan gi geno ni wanachop kanyo kanyakla. En saa 3 mar okinyi nyakwar magwaduogo iparo nade SMS mar studio ka ni nono inyalo dhi e Facebook X kachiel kod Instagram marwa yodnwa ote kaka ja Kenya kaka jawinjo marwa ni paro nade wi weche ma watuomo kinyi ma kawuono telo mokwongo mar kaka wanene duogo bang' kinde manok kende kitimo naka.
Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Umetanuka. Download Koro and say hello to Easy Lending. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kende. Ini kikideo kota matin. Anabiro rito niti maber. Niti kataka iyo wang koda machalnadi. Ano kanyal da kionge machiegni koda. Please call back. Donge ana wacho nuni en Rakesh. Ranga neka. Rakesh? Anahero wuoda ni moloyo kaka ini here. Mano momiyo ana luwega mondo ne gik ma en otimo. Koro adwa ni kete piny mondo wuo kode. Wane ka en onyalo loko timbege maricho richogi. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini.
chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get Thank You, Lord. Yena muda kora som ote mag jopiny. Ma endi en chenro ma bende nywando wan mane studio ka kaachiel kod in japiny. Ma chenro ma bende wabiro some ote mari ka wasir Dr. Ruto lakini Kalonzo to kik wiwa wilgo. Oburu Oginga be koro ka riek ok onego bed ni wapingo weche ne kaka party leader mar ODM. Mano ote mar Pedeshe ma Kong'ala. Aneno mana wachung ka tiendwa kama jakom nowe wae. Maendi biro konyowa kabisa. Oganda moko osebedo ka lidho mar biro neno ni joluo oweyo lemo mane opodegi e sirikal. Ji nyaka penjo ni de jakom owe wae opposition gi rigi ji. Dikoro oganda luo chalo nade. Mano ote marika endim erokamano ahinya. Machielo ka Samuel Ochanda anawacho ni nyathi kich bedo nyathi mariek kendo nyaka oyie ni en kich. Samuel Oyocho wacho kama ne ote mare. Maka juma Oburu wacho wach mangima ene manyaka koro walowe kendo kanye manyaka wapondie. Okay. Machielo ka endi wacho ni Kingpin to podi kata kamano ibiro mana nyuole to wapadre uru mana kuom jotelo ma wayiero to jotendwa bende koro nyaka tine jopiny. Wach mar siko talo ni tutam to gidwa tiyo ne jopiny wang'ni dhi bedo negi matek ahinya. Okay. Wan kaka oganda wiki oduor kaka oganda luo onego wanen maber. Baba Raila Odinga nowewa kama ber ahinya. Not unless nitie jomoko madwa tero joluo kendo e ndara. Okay. Gini tek kodwa Nyasaye ma mondo ober kodwa kik lokwa kaka Tanzania. Rwadhwa ma Nyasaye oseikonwa wadhi yudo mbele ka. Nyasudan Mtol e yor Facebook wacho kamano e ote mareka. An kod milome moro kamarabora oyawre jothurwa yawa baba ne owewa sirikal to ne wadhi kueyo mach mane chalo ka gima en liel to kama jo sim to ji paro yore gi nikech tijno orumo. Kata baba wuon ne owacho ni pod ji otiatia nyaka 2027 ka yiero manyien oloko to wabiro neno kama ji ochomo. Siasa gologa direction mare owuoga kende kendo ineno ga ka ndalo chopo. Mae momiyo baba ne kwadho ga bandeche mupogore mag duond buche mag siasa achien kocha to tinende ODM uneno kaka ne okawo chung e bwo jatendwa baba Raila Amolo Odinga mana yamo kama onego bed ni koro wadhiye go tinende mbele kanyo wana rit to wach mar Kingpin pod en ohiu obiro mana muoch kobuolo. Ramogi an kod lit kod kuya ahinya. Adhola poko chango na nyaka kawuono. Ka winjo video mag jakom Kaloso to kod statement miwacho kapok idhie break VOJ gino ngondo ga ya kabisa. Kimiwa clip no gi dho ngere. Okay, ibro mana yude Wood Yesu. Kaka wanene wacho kanyo ni makajo makamaje ibonyo ne luongo ka cha iluongo ne usoma kama okunye kuoyo Devo Gol mar Kisumo amor gi twak ero kama ne usoma doge.
Abdalla mar Katito, an be anyalo nyiso jowa ni Ruto ni ema biro konyo kaka oganda jo Kanyanam. Chal kagima jakom Raila Odinga nowewa e lwete. Koro kado be ni wan nyithi kie kamano, wan e lwet wuod got ni. Erokamano ahinya. Magi te gin ote mag jopiny. Ote moro ka penjo ni to kupimnwa nena wach ma biro timore Homabay tarik 5. En obed lamo koso en obed ang'o? Wan jo ODM wagombo ng'eyo. Jakom nyakwa ywag nyaka giko higa ni. Ma ote mar Baraka kawuok chula mar Osinga kama goye. Erokamano ahinya. Onyango Evans apenjo ni to ang'o ma ne omiyo ne okomi Babu Owino thuolo mar wuoyo ka Jaramogi chieng' mane ko jakom Raila Odinga. Nine liel. No kaneno matata kuomuka. Gweno no ko nano biro maloso nyaka soup. Udari na. Soup ni kwachi ni wach soup no ken mugo ng'eyo gi alano biero. Nitijo kata moko maloso ga soup. Longo no catch women. Gigo soup na bido ni mopao. Mopao gode kanon. Erokamano. Adwa kiyiena to aduok penjo ariyo. Achiel mar ja ODM mar Osinga Baraka, wach ODM wach nyasi ma Homabay, to gi mar gimomiyo no komi Babu nafas mar loso liel. Wachak gi mar Babu. Akia gimomiyo penjo gimomiyo ni imiyo Babu. Kacha ne nitie kana kwano, ne nitiere jo od bura madi lo 80 gi wiye. Mano bire liel. To gi senators bende ne ni kacha madhim na 30. Governors ne nitie moingo 12. Kacha ne nitiere ministers madihing 15 mano biro. Nitiere representatives mag pinje maoko mano biro. Foreign Affairs Minister ma Uganda ne nitie. Tanzania bende pani nooro deputy prime minister. So ne nitie ji mang'eny. To mondi yud nafas mar loso liel machalo kamano, nyakibed ng'ano manie gi lemo mideo. Inyalo paro ni kata mna governor ma Siaya noduogo mi nafas bang'e, to ene mane en wuon welo. MP ma Bondo Gideon Ochanda no komi nafas mar loso, to ene mane en wuon welo. No kone mana no chungo fua. Woman rep ma Siaya Dr. Christine Ombaka mane bende en wuon welo. No komi nafas mar loso, no kone mnano timang'owa ofua. King'iyo od bura, ng'ama no mi nafas mar loso ne en mana speaker Moses Wetangula. To gi speaker ma Senate Amason Jeffa Kingi. Leader of minority. Leader of minority Junet. Kaka ja ODM. Yes, kaka ja ODM. To nikech ne nitiere kidienja adek. Ne nitiere mar governors, mane governor manoloso monoriwo gi nen chairman ma COG. King'iyo od bura nen minority leader. Mano mi nafas gi majority. King'iyo ministers, no mi mana mag jo broad based. Experts mano kel kende. Koro kacha ni mi nafas kaluwore gi lemo ma in godo. To ka ina ja od bura moro kalo ka mionge leme od bura. To jok mane onge leme od bura, in neno komi Salasia nafas. Kata manatan meli. Kata manatan meli chairman ma budget no mi nafas. Kata in governor no komi thuolo. So kacha ni miyo mna jok mideo. Adwa ni mai mondo winjre maber. Ni miyo mna jok mideo ema ne miyo nafas nikech sane tin. Do bed liel mora e kor gweng' tapani do yudo nafas kaka bwana no penjo no. So ni miyo mna jok mitimo ang'owa mideo kaluwore gi lemo ma in godo. Mar ariyo madwa duoko en Barak openjo ni to chenro mane madhi mbele Homabay tich adek. Tadwa duoke kaluwore gi ote mane wayudo. Nikech apani Ramogi TV gi Ramogi FM emanyo chako lando gini nyoro. To gimomiyo no wachako lande en ni kane wabet piny wagomba mbekni wa. Twaneno statement kata oboke mane ODM Central Committee ogolo tarik 27 dwe mar 10 higani.
manen bura manokwongo betie tok ka oseik Raila Amolo Odinga. Kisome king'iyo piny nikech tijwa ma jofwambo wacho ga ni en kolo weche to giyango ne gi jopiny. Tiduogo tiyudo ka nitiere kamoro ma giwacho ni party organ wasome asoma gi kisungu matin, that this being the first meeting of the committee since the passing of the party leader, the top party organ resolved as follows. Koro nitie gik ma giwacho, achiel kuom gi en ni ne gi goero kamano ne piny owacho ma Kenya gi jo Kenya duto kuom ywak mane gi ywak godo Raila Odinga gi gigo duto mane piny owacho timo. Mar ariyo ne giwacho ni gipuodho kata gi endorse Dr. Oburu Oginga as the new party leader. Okay. Koro acting onge. Chalni acting koro gisetimo ang'o? Gisegolo as the new party leader. Then giwacho ni mar ang'wen, giwacho ni to honor his legacy as a unifier and all that, gibro dhi mbele gi embracing bedo ni ODM ne dwaro achiel mar oganda, to gi weche mag neno ni chik olu to gi kwe piny Kenya ka and beyond. Then mar ang'wen makoro kelo e kuku mar penjo mar Baraka kawuok Rusinga en ni that in line with the wishes and demands of millions of Kenyans whose lives were touched, the party will hold memorial services in many different parts of the country to enable the many admirers interact with and his sudden departure. Memorial venues are as follows: Magarini in Kilifi County on 2nd and 3rd, Homa Bay and Migori on 5th and 6th of November. Mangiso ni romo mane wawacho ni biro timore tarik 5 Homa Bay, Raila Odinga Stadium, Homa Bay. En romo mar party mar ODM. En romo makuku mar chama mar ODM noyalo mokale ni biro timore tarik 5 dwe mar 11 e county ma Homa Bay. So aparo na seneno kanitie tonge mang'eny midiro ne governor ma Homa Bay. Ajo wete wadtere urumna mos ma kane ng'ato ka ng'ato winjo statement mane Edwin Sifuna ma en jagoro mar ODM osomo wuok tich mokalo tarik 27. To ne yudo kanosome e point number 4 e gigo mane gitimo ang'owa mane gichano timo. Koro kikwadhi uru matek nwago governor ni ang'o mitimo rapar, ok en rapar. Party wacho kama ber ni en romo mar johera mag Raila Amolo Odinga mondo giyudie nafas mar ywage kanyakla. Nye gitimo Magarini nyoro, to kendo gibro time Homa Bay tarik 5 ma en tich adek, to gi Migori chieng' tich ang'wen ma en tarik 6. Sapa ni ma onego bedie ler. Nikech aneno ka kata osiepwa Mwalimu Odoyo Nyondi ko gimoro mabor gi kisungu kubwa. Kowacho ni ni magi priorities marong mag Gladys Oyo Mwalimu magir jo ODM. Koro jo ODM timo mna kaka ber negi, jo UDA bende timo mna kaka ber nu Mwalimu. Erokamano. Oko nyalo bedo nyasi mar broad based. One broad based candidates. Ko bedo kamano donge di bedie maber nikech anta dire mar kendo ndachieng' moro no wacho guguyo. Ni nitie mna kaka Fred wacho VOJ. We amere konga. Ji pokoyudo nafas mar ywago Raila Amolo Odinga. Ji pokoyudo nafas. Ji mapod nigi lite chuny gi mamanyo kamoro madogo endu. VOJ kuonde ma ji odakegi, ang'eni kata in bende kamidaki, samoro beta ine odi tiwinjo ka ng'ato gonduru matek. Mipenjri ni ng'ati more. En ng'ano ma ywago Raila Amolo Odinga manitie gi mopara ni to gonduru. Kata kidhi kuonde mibudhegi, tipo mna ka ng'ato chung' to chako gweyo. Nikech dhano dwaro kuma degitime ang'owa, degifuong're. Emomiyo anto mato ber. Nikech kaka ne wawache guguyo ni oketi alam moro, to gi kuma johocho bende nitie, to gi kuma ji nyaywake nikech ji mang'eny gini nyotimre aruya pok ji oywak mang'eny. Kagoye gi wiye kanyo. Goye gi wiye kanyo. Nene mbui ka video moro ne ringo
manyiso Ema Jalamo. Ken seche ma JB loso noyudo ka waseduogo e amo kokalo kuom Ramogi FM tok weche manyien ma saa 3 kuom mano onge wach mobayo joma ne winjo kokalo Nyakalondo samoro ne safar nikech gin weche mangima moko ne beni bai. Ken wach kuom na chome kama jay wacho mar ywak mapod nitiere kata lit mapod nitiere. Ni neno ka video moro ringe mbui mar jawer Ema Jalamo manyalo paro kinde manche ne jower golo thumbe miywago Raila. Ema ncho golo mana moro mara second matin mugweyo to duogo weyo mana kamano duogo lal ma jomoko penjo ni Ema ni kure Ema ni kanye dako to na neno ka video moro ringo manyiso kaka ne Ema to kod johera mage ne ni e budho ma owere kendo owere wer makoro ywago godo Raila kanyo mapani podoko golo oko ma ji ong'eyo kendo no ower magi ywak mo jaji ni mogole mana stage kikowe nikech koro mirima no bedo ne mang'eny ahinya koro aparo ni mana ka jay winjo wacheno e jogo mang'eyo lony weche mag hocho nyalo paro kane wantiere kod Canon Lois Okelo ka kano wacho ni kawo ga thuolo malach ahinya mondo ji ochangi to ywak bende opogore kit ywak mar ji opogore mirima bende mako ji mopogore opogore inyalo ng'iyo ni nitiere jomoko ma gini kene nche ne onego jomoko nitie ma gini ncho ne osoyo kata mana hospital ma nyaka sani jomoko to lenga kata ok dwa wuoyo ochangi guok makigo ma proper cha tingino ok ywage lenga bende chalo mirima ma ng'ato nego koro ng'wen nong'isa ni gini pod chalo ne kale len poko chako mar koro kuom ranyisi king'iyo mama Ida Odinga ng'eni nyaka ncha ne Raila Odinga nende mochan nyasi ne mo ike nyaka kawuono Ida Odinga poko bedo gi thuolo makoro ene kende makoro nyalo wacho ne dier koro to gini koro se mateni kata no wuon sani podo ko bedo kata magi thuolo moromo mar ywago wuon pargi nikech rumbi pod ng'eny weche pod ng'eny ji pod nitiere ma ji pod wacho maka gi kacha to kata kiyomo ne leng matin ne to ngat machielo osebiro osegoni mos koro en gima nyalo kawo thuolo malach ahinya mar mondo mi nikech ng'eni ma en ng'ama nodonje chunye ji mathoth inyalo paro an kana tieko tich ka tich ang'wen mano kose Raila chieng' Jumapil to chieng' wuok tich neno kane wantie gi nyasi mar Mashujaa to noko bedo mayot ahinya mar yudo thuolo mar mondo mi an bende abede piny apar anyalo paro chieng' moro kagocho ne Fred gokinyi kabisa kaparo ne omera kare Raila to adier nikech samoro ne gino biro pachi te paro na adier nitiere ng'amo nindo ba en Raila mok chal ni nyalo nindo to kana tieko tich chang'wen otieno tago kwan ni gini kana Nairobi ka winjo mana koro rachna adhi dala mondo adhi anindi dala nikech odhi akwe wiya kendo nyalo paro na nindo tich abich achopo dala gokinyi ta nindo machiew mana saa 7 ma ji mathoth ahinya no ofwenyo ni andala kanyo mana kasechiew saa 7 to ine king piny dala kanyo koro nyisi nafwenyo ni kar gicha nyalo nyoso nyaka ng'ama chalo koda kama nadhi manyosora kabisa mabede ot nyaka bede godiechieng' maka wuok bang'e to koro kawuok gi jaduong' gene to karenka ngise na biro yweyo achaka bedo kanyo kendo ngeso chaka ninda karibu odiechieng' mangima mateni nitiere ka gino nonyoso denda to mane gima ne nitiere kuom mana ayudo thuolo mar mondo abede kenda mondo mi koro magi gin gik matimore koro apani kaponi ODM noloso chokruok mar gin mang'e style mage be time godo ma samoro mane magi neno ni nyalo bedo makare ma johera magi samoro ginyalo biro wache e weche moko achiel adek samoro gin be gi mpango moro ma ginyalo tiyo gi chenro no mar mondo mi giwache weche gi moko gi johera mag-gi koro mano ok de wabagi gi kite mak mana ni kaponi samoro nitiere to moko motenore kod weche mag siasa to aparo ni gin gik mapod inyalo go e mbaka kata mana bang'e. Governor Victor dhano pok oywago jakom ji nigi mirima e chunygi mana paro ni gima Homa Bay otimoni
gima dhi timore Homa Bay ni ok onego timre Homa Bay kende. Kowuok Homa Bay to sports ground Kisumo kacha be chak losie gimoro ma ka ng'ato wuok to ae kona gi nduru matek eno kaka kona koluoro pauno ng'ama nyalo yuaga Raila. We anyisi Victor, johocho biro koni na achiel kuom gimomiyo ka ng'ato yuak ng'ato wito ng'ate to ok onego bed ni nyise ni awe yuage. Jahocho maber konyi yuak. Eno konyi yuak yuaga makutieko eka mondo mi yuag ng'ani maromi. Achiel kuom gimomiyo gitimo ma to gini bendi biro neno Victor. Kata mana gweng' kit jaluo ni ka ng'ato tho to chieng' mikele ni. Sama ng'ato tho tiwinjo ka kigolo upe to ji yuak. Chieng' mikelo ringre ne dala eno ka ji romo ne kendo ji yuak. Manyaka jok manjok dware e anyuola kanyo bende yuak. Tiende ni sama gi yuak ni gitemo konyo familia mondo yuagi gigol mirima gite. Emo mino ka samo kelo ringruok dala godhiambo no to dhano yuak ma ji nyaka jok manjok owinjiro ga yuak ni jomoko bende ne koro to yuagi ka unege chameuru. To nyaka joma wacho ni chameuru gi bende yuak. Tiende ni nitiere gima yuak golo maka dhano yuak mino ka dhano yuak gimoro wana wakanyo basa mino yuak no koro dhano gi mondo mi mak dhiang mi mako cha jok mose chako nago dhiang toke kocha nage to joma pod yuak ka yuak nitiere gima yuak kelo. Kora diere mantiere ni dhano ne ok oyudo thuolo maber mar yuago jakom. Di nyocha bed ni jakom ne en dhana kata mane bet beberie to nyocha ne igolo ringre ne kwa Nairobi ka to kuongo donjo Migori to ne jo Migori yuage koluwo ndara to gikawo giwene jo Homa Bay. Jo Homa Bay bende chake yuage kochomo lap mar Raila Odinga Stadium bende yuage kanyo kae to ndaro chomo Yugis to biro to donjo Kindu ti yuage ndara no kamano dini neno ka dhano dinoti mang'o oyuago jakom makikele kamano ne yuak manyalo kawo kata mana dwe achiel. Kech Migori kende ndala riyo. To mano dine timre samoro kata penj makoro nyithindo timoni dine ok otimore. Emomiyo jakom nohero piny Kenya moloyo kaka noherore owuon. Nikech iparori ni dinyocha kawo dwe kapok oyik jakom. Samoro kata mana mochari kama dine okanene de koro chalo nade. Ngima do ochung' kako chung'. Bedo ni nohero piny Kenya ni odhi oweyo ji mana kaka iwinjo ne chalo guok mogo ma pod gamo muya kapok oyuak maber. Ochalo gi nyathi moa e lweti to lwar piny. Nyathi koa e lweti to lwar piny kata ogore piny maber. Tikuongo iwen mayie nyathi na ni otho. Okuongo ling' mondi. Mipani to nyathi cha ang'o mo chonduru. Kumucho nduru matek. Koro kanye kama wantiere kaka oganda. Omiyo ka ODM ochiwo thuolo gin to kapani en giro ODM kende. Aparo ni samoro communication ema ne ok gitime yo makare. Chieng' manyocha ne gidhi e campaign manyocha Kindiki nitiere cha. Manyocha gi campaign Kasipul cha nonego beni top officials mag party mopogore gi governor. Samoro ni koro gini obiro Homa Bay jomoko nyalo nene kamano. Sifuna gini nonego wach ni waduogo to wachomo alap mar Raila Odinga Stadium wadhi miyo e thuolo. Onego bedni party leader kako Oburu bende nyolose wachni makoro ok chal ni en gima en gir governor Gladys Wanga mae en gir jopiny kaeto bende gichiwie program kaka dhi timore ng'agini madhi bire jopiny onego kawuono wan wuok tich adek en kiny to gi tich adek nonego bende gichiwe program ni jolemo mabiro gi gia kure nitie jokwaya mabiro tang'o mabiro timore nitie joma biro luoro pauno gi dhok kosa ang'o matimore ka en gir ywak. Koro miyo communication ema paro ni ok otimore maber e wachni omiyo weche mang'eny odong' maonge penjo dwa betie maloyo duoko. Kata pane kaka Jay olere no koluwore gi statement e kama decision notimie gimomiyo nek ni noamua nitiere mana Homa Bay to gini ema gitimo nade gini ema ging'eyo to waparo ni jo-Kisumo bende mawinjo waga gimbe ang' ne giwuok oko godiochieng' ni mondo gin bende tend duo ODM omegie thuolo mar ywak sports ground kacha e chuny boma kacha. Josia bende ok ji tema no chopo dala opoda kalure kaka weche ne tek gin bende chak migie thuolo. Jo Migori bende
gimbe ginyalo kawo nyoluoro mondo ko gine wabuto mabei kacha to chilo ni kanye gi jogi gigi to gi jotelo ma Migori nikech ok Homabay kende kar kech kotime Homabay kende to koro nyalo miyo kar nenore ni ang'o momiyo en Homabay to ok Migori kwani Homabay bas tarik 6 koro magi gin mbaka man top leadership nyaka wuoye mok ni wene Gladys Wanga kende ema lose mungi kenia Raila nohero pinyni to nokedo ne Kenya makata tiye mana gi milion 100 to ok nyal loye pek manokalie pacho ka kana gik ni pesa nyaka ti to ntiere kuonde ma pesa onego tiye ka pesa otiyo ne Raila mano okedie na Kenya mano ok dibedie malit maloyo mamoko mano okedo negi nekech dong be koro wegi duto William Eman kodgi Gavana ero kamano jakwara mogi waloko tanga matin kende magi te timore kinde mabende siasa mar ODM pod chacho ka jatend piny Kenya William Ruto bende chal ka gima koro go karata yande oluwo wach moro ma ji dhi nyime korgo e mbaka ni en ng'ama noneno ka ne nyalo yi kode kom mar tend piny Kenya ne en mana mosendo Raila Amolo Odinga kendo jaro mokalo jochung' mamoko ma osewuok e lela ni dhi piem kode e yiero ma higa mar 2027 kowacho ni jogo weth magi te timore ka ODM bende wuoyo podi mokikore ok en wach ma okwongo wuok kuom dho jodito mag ODM kata ka jakom Raila Odinga ne pod ngima ne en gima ne wawinjo ka jotelo pod wuoyo mopogore ni winjo ka Senator ma Vihiga Osotsi bende loso kotwaro wachako winjo kaka jagoro mar ODM Sifuna bende wuoyo kane ka dhodh nam chumbi nyasi manotimore Sikricha weche no wuok to weche gi bende kiko ito ganda jo Kenya gi jo Kenya nam bende manie Kenya ka Dr. Oburu Oginga youth leader bende nyocho wuoyo kowacho kaka en wuon koro nene kaka party leader aparo ni Oburu nyocho wuoyo makare kendo king'iyo kata mana kaka ji wuoyo kata mana mbui joma ugo simu joma oro ote Oburu aparo ni obwogo ji mathoth ahinya kech samoro ji nok ng'iye kaka sani koro ginene no kendo gima fwenyo ni kare en ng'ama nigi luor nikech dibed ni nyalo mare makoro neno sani kogolo koke maneno kogolo sani ni no nyalo gole kata ka Raila pod ne ngima to aparo ni ne odhi omiyo luor mar atua mane Raila osegoyo kendo mano dong mana ka jal mane ng'ado ne rieko kendo inyalo paro ka Raila Odinga ne wacho wuon ni Oburu en ng'ama ne ng'ado ne rieko Oburu bencha ne wacho kendo no okonyo Raila e ng'ado rieko to waneno ka no temo tiyo gi rieko mathoth ahinya e chakruok mar thuolo mare manobe kete mondo miyo maki e duond burano kogo kod loka machielo cha to kincha ni winjo twak mancha ne obedo godo kod Trevor Mbija ncha ne wacho wach moro maduong' ahinya no wacho maber ni gime sani koro ji laro ma ji larore mar biro bedo kingi mar luoni mana ka je no se wache kingi ti mana kobuolo ka kingi owuok to machielo rocha to chak buok kendo bedo lotha ma wuogi ma chak bedi koro ok dibed ni Raila ni to koro bang'e to kwa bedo ng'ato kendo ma samoro nyalo kawo thuolo no nyalo bedo ni ok obi bedo kaka Raila to en beno nyalo biro mana tiyo e nyalo mare to kaachiel kod rieko gi lony ma entiere godo to nowacho maber ni ng'ama isiemo gi luth to onge nikech kata mana Raila wuon ne ok osiem en bende ne wuok e wuokne ma samoro kinde no ka ne ng'iyo gik mane wacho ni birthright ka ne samoro ji nyalo bedo piny ng'iyo ti wacho ni kare wuoyi maduong' ma en Oburu Oginga ema onego bed ni weyo gi wuon gi koro mondo mi otel ti ng'iyo ni Raila wuon ne owuok en owuon to dhi yudo sir nyaka mar familia te koro aparo ni mana ka Oburu ncha ne wacho no mokwongo siasa ma ji nyalo dwaro goyo mar ni to en ng'ama koro kawo no en gima owinjore bed ni Uganda keto tenge mokwongo namba 2 Oburu ncha ne wacho ni en adieri makende ni en owuon onge kod lek to kaachiel kod jogo ma mbese ne mabende ne mbese Raila gionge kod lek moro amora maduong' ahinya made gidware ni mondo mi giyude kata mana gitelo masani mar ODM no owacho maber ni telo dier ntiere lwet joma tindo masani samoro ne neno ni dibed ni gini dhiro gi tenge no koro aparo ni en gima kare mano okete chuny joma samoro dang' ni maka gi kacha ni dibed ni Oburu Oginga to kod Lange koro chako mako duond bura ne gidwa dhigo gidwa ni mondo gin magitel ne Uganda luo to macha no wache maler ni king'iyo sani to tieng' ma wantiere godo ni mageng' gin bese Raila jogi koro gin kinde gi owuok koro giwuok gidhi
giloso mana lai kata giloso mana yo mar mondo mi kweth mabiro chien nyalo luwo mabende nyalo yudi jotelo mabende nyalo biro tayo oganda. Erokamano ahinya. Adwa mana ng'adi matin nono. Unyana kaka Dr. Oburu Oginga noloso kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Ukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa Simba ni nini? Simba. Ikifika 2027 na nyinyi mkugangari, you can either form the government or you will be in the government. But we are not going to be a party which will be out of government. Governor, ntiga kamoro minyo bodonjo ni kanyo. Iyo ne okelo wach to Victor, kapoka abire mana 30 seconds kende wach ma wacho mar dhano okonwango thuolo mar ywago Raila cha. Ingeni ok jite manyalo dhi opoda. Je biro nyisi. Samoro dayo moro, samoro miyo moro mondo mi okaw kwan mo idh gari, oya Homa Bay, olor Kisumu, kendo chako lor Kisumu, chako dhi, kendo ang' oduogi nyalo bedo ne matek. To kokel gini machiegni, kichano ka dhano bende ko udok opoda kacha matut. Ka moko yudore nyalo losnegi kata mane tiyo Homa Bay ka nigi nyalo belo, nikech ing'eni kocha bende nitie gik moko na welo ne thoth. Losnegi alosa juas magi nyalo bilo kanyo gicham. Victor, ewi gima youth leader to gi Sifuna wacho magi e yiekruok makoro nitie. Party pod biro medo yiekore. To gima duong' manyaka jogi timne ODM owene structures moketi ma jomo winjo beni lose duond party olosi. Ne wawacho kae juma mokalo. Ing'eyo ni Simono loyo ji. To wase wacho kaka mathoth. Nitiere ji mang'eny mabe sani koro mbesore mbele jatend piny. Manyise ni wane sirikal, jatelo wane sirikal, mujumbe ajumba bendo wuok, oyudo thuolo mar lose nyim president, embendo pako kaka gine sirikal. To wang'e maber ni Raila ncha nowewa e sirikal. Kora paro ni mae sama structures molos mag party. Nitiere ng'at mantie gima nyalo wacho to nyalo wacho ne Oburu to dhi owachi. Nekech party nigi structures mag loso. Achiel en secretary general. Makinde mang'eny ni winjo ka Raila wacho to unu joma wacho ni 20 mawacho 2 term. To kama wase discuss wach 2 term ni to onge. Ni winjo ko temo nyisogi. To mae gima nyo Oburu bendo wacho nyoro e interview moro kanyo entiere. Media house moro nyo wacho manyo bedo played nyoro. Ni winjo gima Oburu nyo wacho making'iyo wang'o bok masani tiwinjo ko wacho ni 2027 wadhi dwaro ni wambu mi wa jalup ker. Jalup jatend piny. To gima moko mabende wabiro dwaro. Koro gima oganda luo nego bende ng'iyo to gi jo ODM sani ng'iyo. Ni to ka ji biro dhi e mesa ma 2027 ni. Manyo jatend piny wacho ne wayie no sewewa e sirikal. Wan ang'o ma wadhi dwaro. To mae wadwaro ka wantiere gi loso e twech achiel mani winjo Ken wacho cha. E wajumbe gi Victor, kiti yuako opogore wa wach ni gima okadwa wacho. Opogore ge yuak de sauti moja. Opogore bende ok jite madhi opoda kanyo ma yuago jakom. Nitie joma yuago yuak gi moko ni hao. Oyudi e thuolo kaka ne je gomba ka gi Mama Aida. Mako yudi e thuolo wich kuote momake to do penje Mama Aida ni to ni winjo jaduong' wacha na ng'wele gi. E ndalo mano odong' matin go. Ni winjo odhi nuoya. Mako gike dholiel kacha to yuago manuti otiko ne mo yuago. Victor, ok jite mineno ko wuok. Yoche ni lak chogo. Emanyo miyo juma mokalo no wacho ni thoth joma jakom lit ne gin jo piny manyocha johera mage. To ng'ato gi kacha moko ni jakom madidhi mana kasekalo lokacha an gotika chako tuta mara wuon. Championship. Koyudi e thuolo mopenji kata Oburu ni in nyocha ne ino omingi. Ni winjo ko go yemba. Ni winjo ka rachuonyo ka inja no wachi ang'o ni ng'agini makoro sani otegno ka. Jai kose ni winjo gine. Mano e kama jogi koro kiwinjo kama mjumbe ochung' nyiso jatend piny ni sisi ni 2 term.
to ng'amore mondo dhi wach ni tuta mongi ng'ano goyo oporo mare owuon. Ng'at man gi thuolo mar loso kanye jo ODM nikech ok twateo ma wan jo ODM owacho no koro buru ema biro loso e logi. Ni koro Secretary General mar party ema biro loso e logi. Kata mana Ruth Odinga manyo Jamin Jakom ka loso sani to loso mana kaka Ruth. Iwinja. Okolosi e lo ODM. Koro loth nigi gik mang'eny machalo kama gitu pod wabiro neno kaka ndalo medo sudo. To nitiere gima Ken nyisi ni William eman go ungu mar ODM dhi chung' wang' achiel kata ok dhi chung'. Nikech William eman go omenda masani kohero no baro ODM. To nyiso je ni in chak ODM B, chak ODM asili. To semi kanyo 1 billion. Ti chaka goyo buru mi chaka goye mi chaka goye ni kata kaka wanene ko kaduogi ODM ko wak maje kako dino to kinyuano makaje piyo gi helicopter to osechulo bloggers ni ODM orumo to nekech William odich gi ODM achiel motegno ahinya kuom sani okonyal timo mano. Mar ariyo nitiere richo moko mabe William osetimo. To jatelo mora ka sirikal nigi richoge. Moko nyalo gombo ni 2032 nekech mato chalo gi mosetiekore go. Ni 2032 cha ng'ato nyalo kawe tere e jela. Kata nyalo mae mwandu. Jok manyalo kedo ne manyalo chung' wang' achiel en oganda luo. Koro sani ma wambe wayute. Koro miyo ka dhano dhi e mesa to wakoni ko manyocho miki ndiki cha oganda ma sa osedi. Koro wane ma wachung' kode kech ong'eyo ang'o ma wadhi yude. Ka nomiyo rigiji no miyo Mount Kenya ministers to gi jatend piny wan koro wadwaro 10. Koro ini mora wang'i ni dwaro 10 eka bang'e ka ang'o miyi kata bich to wacho ni abich momiyagi okrachie koda to okidhi kanyako misero tisebiro midhi ting'o nyaka bag gi gimoro amora ibiro nyaki wuondi no kidwa kato doko ni kuno tidwaro nyaki gor map kidogo tiwacho ni anabiro magilepa pod adoko momgi ok iting gik moko tedi chiele bigo kaka winjo wajumbe moko loso ni nyaki sungrie matin kato doko ni jallo tiseyie gono mi wach nyake nyaminu be kodi ni kikideka yenye nyalo poko kawo ng'ama chielo. Owicha nena kaporo ga mumu ya matino unya naka mjumbe mage nyocha bende loso e waja chiel logo ni Nyakwara Mogajwang unya nena. We as a community are now certified orphans. And I've never seen any orphan giving conditionalities. And therefore our quest to work with you and to lend you support is both unequivocal and unconditional. Mimi takuwa sasa director ya 2 term. Na usitishwe na vijana dogo. At my age now, I've done politics in this country. If vijana dogo hapa kwa ODM, endeni pole. Mano director 2 term. Teleka okumeng'ato. Kapo kujayo kwanye. Ngini lisho dhiambo loso. Kachaka paro ni nyoro be jalupo gai mar ODM. Godfrey Ossos. So tibinyo loso. No loso ka wacho. Kendo kwa wacho ka William Ruto bedo piny, jatend piny. Ni jatend piny sani kiwuoyo gi jo ODM wuoyo gi jomo keti motelo ne duod bura. Mane wacho ni structures. Kendo wacho kanyo ni en kaka ong'e ni Elisha Odhiambo to kod jalango ne giseriembe ODM. Koro ne dhiere ni to koro kare en wach mane. Akeri macha nongero. Kuso no wacho gima nitie to makmani kaka winjo Elisha Odhiambo loso no. Mana ka Fred winjo ka wache. Ok olose lo ODM. Mano pache. Mano mare. Pero kamano. Echa siya ka bende wan gi director mar broad base. Gi ko director mar 2 term. Siep ka. Siep mbija. Penjo. Ano kanyo gimoko penja. Ano kedwaje dogi. Antinda kiatiano ni tekne Raila Odinga ngima. Koro nyaku penje kumia direction. Mana wach mokikore moneno ka ji wuoyene. Ang'eni Fred osewacho ni nyaka jo ODM lo structures moketi ema korwa ng'eyo ni to wache maduon bura koso mano ng'ato wacho pache. To penjo mas ang'eni biro chado ji ahinya ni sama Sifuna wuoyo nyadi mang'eny owacho ka pache koso wacho wach mar party. Gik moko nitie ka karibu gik moko 4 vio. Yes. Mokwongo en ni gik matimore ODM gi ok nyien. Nyocha gin gik manitie. Kata ka Jakom pod ngima.
ni ODM nigi demokrasia ma ji loso alosa ma ng'ato ka ng'ato nyalo wacho pache. Kata kamano, direction mar party mar ODM en direction mineno ka notim romo machalo gi gik manasomo mokwongo ka. Ni the party therefore resolves. Ni party koro ng'ado kama. To ka gisesomo gik ma ging'adogo, to mane position mar party. To kong'iso ni ng'ato ka ng'ato ok nyal bedo gi pache nikech gin dhano. Emomiyo do ka ODM ka nitie jok ma wacho ni wan waseamua ni en 2 term. To samoro loso ka ja ODM ok rach. Samoro bende loso ka jaluo bende ok rach. Ineno. So gik ma giwacho go gin adieri te. Te ODM ka bende yudo ka jomoko wacho ni gin ka jatend piny obiruogo ni bire chungi ODM kaka jomoko kwae to bende gidar. Bende mna pachgi. Ineno. Koro nitie pach ODM gi gima ODM wacho to gi pach ji giwegi. Mano demokrasia. Kendo ber. But waduokie chien gimomiyo gigi timore. Ing'eni kiwinjo ka joma nigi lemo ODM loso to nyaka ikwongi penjri ni to lemo gi giyudo nade. Ang'o miyo gintiere lemo mar chama ni? ODM nigi deputy party leaders adiwa? Adek. Tadiera makende en ni ng'enygi gin jok mabed ni national delegates yiero ok de gibede lemoge. Ne gin jok manoyier mondo gichop kuma ne jomoko wuoke. Ne nitie deputy party leader ariyo. Achiel iluongo ni Ali Hassan Joho. Kano yiere makoro dhi bedo jatend migawo to ne nitiere nafas mar deputy party leader. To nikech jo Mombasa emane ni kode ni imiyo ng'ato ma kanye Mombasa. Kaka Abdul Samad noyudo nafas no. Deputy party leader mar ariyo ne wuok Western. Kate oganda mar Abaluya. Mane en Wycliffe Oparanya. To kano Oparanya oyier jatend migawo, ne nitiere need mar timo ang'owa rwako ng'ato kar Oparanya. Emomiyo noket Godfrey Osotsi. Simba Arati ma en deputy governor, deputy party leader mar adek, ne donjo nikech oganda ma jo-Kisika ne nitiere treasurer kekata pod entie Timothy Bosire ndise nene mogik e chenro mag ODM karang'o. Mogik nanone komie lemo moro to tamore. Timothy Bosire nyo kosebedo ka wuotho e patika achiel gi jo ODM gi. Ma bende gimomiyo wacho ni jakom nene no matut en ni noseneno ni chal ni Timothy Bosire ni nyalo timo ang'owa bolo ODM piny mondo rwak law ma jomoko. Emomiyo Simba Arati iketo kanyo mondo safeguard interest mar oganda mar Omugusi ni gin bende gin ang'owa gin e ODM. Ineno. So nyaka okwong wapenjre ni to sama giloso ne. Emomiyo kanyo Osotsi loso ni jomoko ne giriembe chama tapenje ni to ere obok kuma nwanene wan pok walanen lande ni jomoko no riembe chama mar ODM ka. Nikech kano wach ni timo ne gi disciplinary to ne gidhi e court. To kana ni dhi e court to court no chungo wechego. To chien kanyo bang'e ne gibedo gi romo gi Raila Odinga. Raila Odinga wacho ni koro rwako gi ang'owa e ODM kendo. So jok manoriembi onge. Gima timore sani ODM en ni ng'ato ka ng'ato temo rito kare. Ng'ato ka rito moke. Ng'ato ka ng'ato rito moke kalure gi gima dhi timore 2027. Emomiyo jok mapod nong'eyo maber ni ka onge Raila Amolo Odinga to onge chama mar ODM ni to onge ng'ama diyiergi. Gine ma gitemo wacho ni yo nikech ging'e ni nitiere gimoro miwacho ni Gen Z. Gitemo align godo ni nyithindo gibro gone gi kura ka gichung'. Nikech koketgi e kura achiel mar ODM kata mar nomination to gima giyudo onge. Koch koro osedonjo kuomgi. Koro emomiyo nyaka giwach gik mabiro timo ang'owa mabiro miyo nyithindo ma jo Gen Z manye giwacho ni mok dwar William Ruto gi winj wachgi mondo gine ni magi jowa. To nitiere bende jo ODM mong'eyo mana kaka Ken gi Fred wacho ni William Ruto nigo hungu mar ODM. Sani ene ma en gi Simona. Emomiyo berne ka ODM ni oriwore nikech odhi riwore kodgi to dhi tiyo kode kaka ng'owa ngas moidho godo modonjo godo 2032.
To ng'eno oganda ma jaluone critical e kura mar 2032 mar 2027 mondo dogi ofis. Emomiyo yudo ka koro kweth mang'eny mawacho ni William Ruto tutam en ODM Luo branch. ODM Luo branch. To gi ODM Coast branch. Jok mikoni traditional bases mag Raila Amolo Odinga. Ema wacho ni nyaka watim ang'o, nyaka wa support William Ruto nikech ging'eyo jok mok ginyal tiyogo. Nikech adira makende ne ODM to gi UDA kata Kenya Kwanza osingore nyaka 2027. But wapenjere ure penje mesa ka. Okadwan wapenje jo mawinjo kata nenowa. Bendi pari ne Rigathi Gachagua nyalo bet kamoro gi jo ODM nigi pango Kenya gima dhi timore tok 27. Dongo sepoge ni wige leo wige otimo jere no puoyo Raila Odinga gi joge ni nong'eyo yiero jalweny makonyo lweny mabe sani ekofwenyo kanyocha no dak nyecho fwenye chon kano wacho ni huyo mzee huyo Morogi huyo Nokia dongo motiyo gi joma wige leo konya biro chungi ODM omanyo interest mare dwache owuon mondo jo ODM bono to karabendo paro to karabendo puoyowa so siasa ka en dwaro mar ng'ato ka ng'ato emomiyo gik matimore ODM gi ber chieng' moro ka kendo ODM obet piny moromo magi somonwa statement twang'e kuma gichome sani nye giwacho ni gitiyo gi William Ruto nyaka 2027 mane position mar party mang'ama dwa wacho ni mano nokotimore onge to nitiere ji bende mabro wacho ni tok 2027 gin ka gidhi e buchego to gibro wacho ni wan kaka ODM wadwa ni wati gi William Ruto tok 2027 mano bende nitie kendo jagore masomo to jagore mabro somo so en atua ondam kondam so mbele ka wabro winjo direction mar party to gisani to ng'ato ka ng'ato wacha ng'owa pache gidwaro mare kaluwore gi kako neno 2027. Erokamano. Weche ng'eny. Ne wago bodhi nyaka pindi bamba Tanzania kata kamano Alex Obado ng'isa ni sa to nok kodwa kaendi. Wanyalo ng'ene na wach mar jatend piny manyo wacho bende ni ng'ama ne nyalo piem kode machwer ne loya nen mana jakom Raila Odinga. To modonge joma weth oselawo godo dhoge governor. Donge mano te kaka jotelo te wuoyo. Ng'at moro madhi e lweny onge ng'at mawachoga mano en strategy mi aparo kaka president ma Ukraine nosiemo president ma Russia Mubria Muoma Ong'e maber ni gima notimo mano en mbinu achiel kata strategy achiel me ibuogo godo pap pap kata kidhi e Victor to kata ka ini minyadundo asewacho ni samoro ka dinga manyadundo oktek nikech gimbe go gipiny tek marach center of gravity ni tikri kendo go gipiny tek marach omanware dholo kanyo mo orito ground ni samoro inyalo bedo ma samoro in but polo ka bud mwalimu kama to ka okinyono piny maber anguka nayo no ka embo bira ko embo garo ko ni ko mako gwandi kama inelo kendo daga matino seti ko rekodi inelo koro momiyo kit dhao kata kit lweny mora mora kata bed na dong tene kidhi to nyaki pakri ni ine meka ugini kata kodoko ni ng'eyo ni ng'ane to samoro bet bade dongo makanya sa ogwedho oyi achiel e limba tanelo imbi ji oriyo ji king'iyo jadong marahuma Muhammad Ali manyogo adong piny Amerika ndalo mathoth achiel kuom strategy ne kanodonje ring to kungo pakore moko ni amase nego yagoluru ng'anyi iparo na jadong ma Tanzania madonga ngumi naitwa no pakore to ko wacha goye ko pachola kakinyo ka ogicha kato kwale tiwinjo ko wacho dong na wacho nu dong nja nyiso ni ng'ani adhi mana lawo godo ang'o adhi mana lawo godo dhoga koro mano to e siasa to aparo ni gik mang'eny onge ng'at mora mora manyalo take gik moko for granted kama waneni sana king'iyo jo opposition ka bende kikiwe ni giweth kaka iparono nikech achiel kuom gik ma William Ruto dhi piem godo e mesa
gin singo mano keto 2022. Achiel kuom gik modhi piem godo mesa gin weche mag shagi. Mineno achiel kuom gik modhi piem godo mesa sama walose ni jopuonj mag mbalariany. Ni dala koso ok ni dala. Thuolo osedhi malach. Achiel kuom gik modhi piem godo mesa gin pek mar ngima. Koro kako biro kedo gi gigi. Samoro nyalo biro yiengo ne ratil. To nekech sa king'iyo oganda mar Masawani. Kapo nono ginyalo yiengore wang' achiel goganda jo Wakamba gi. Nekech Matiang'i cha to nikacha embede nitie gi gimoro 700 moko kanyo. To kapo nono giriwore e twech achiel. To nyalo biro miyo gini dhi pogruok dhi bedo matin ahinya. Koro mano kaka jatend piny loso to olo mana koyo e jogi. To en owuon ong'eyo ni kogo kwano mar oganda Rift Valley ponono ochung' e twech achiel. Kaluo koni bende wadhi miye ground maber ma kata kopono nyalo jowo wi mogo. Ting'eni koni emo nyalo porie mogo maber. Ma atamalo moro mi iwacho ni gik wagoga 70 cha 65 no. En gi thuolo mar yuaye mondo gino chop kata mana 90 ka. Ka kodhi yuaye to koro itieko gi wiyi. Nikech ni winjo ka jal moro bende yuak ni IEBC osemako. Magi gik mantie. Koro nwatemo nyise ni lweny osetiyo. Kaparo ni sani lweny machando William. Ahinya en lweny mane Supreme Court. Victor. Gima chando wiye ahinya en Supreme Court. Lakini ka gik moko gisingo mane ochiwo gi to gombulu mar Gen Z miwinji wachoni. Samoro nyalo biro chande matin. Nikech ok en automatic ni kaka gik moko losoreno. Victor, between sani gi 2027 pod bor. Gik moko nyalo yiekore e siasa ka. Ma samoro bende ipo kata ka jaibo bedo mana deputy running mate mar ng'ato. Owuok ka gik moko pod bor. To ok ang'eyo gima inyalo timo. Koro gima duong' mantiere ka ni kind sani gi 2027 gik moko pod biro yiekore. Nitie joma ni kocha mabiro duogo koni. Nitie joma ni koni mabiro duogo. Ji ni e chiro. Kata Kalonzo ni e chiro. Matiang'i ni e chiro. Dhano ng'iyo kaka ginyalo lombore. Singo moko mabe samoro ng'ato notimo ne koni to kotimo. Emineno ka koro ng'ato biro ng'iyo ni to interest chalo nade. Kik wi wil nikech ok ing'eyo kata mana rigi ji ni pok oduogo tiyo gi William. Gik moko jopogre. Erokamano. Ken. Ineno nade? Akini saa to kore deya ma. Ong'awe ka. Orumo. Aparo ni wasewacho mwanya wacho kawuono. Koro modong' to wachwal juma manyien. Mak mana ni e kinde ma wadhi mbele gi go siasa gi to jopiny bende kik wigi wil ni walos dero. Koth chwe to ka in kama koth ok chende ahinya ma oula machuno ni nyaka idar to koro lok kodhno bed gima nyalo kelo ni chiemo kiny. Koro wakungo pi, joma nyalo kungo pi mar koth, wabaro oula kuonde minyalo barie oula, wapidh cham mar mondo mi wake kiny, wapidh yien bende mondo walos alwora. Mane ote maduong' ahinya mada aweigo. Erokamano. Senior. Erokamano VOJ. Amor mar duogo e chenro kendo we amonda wachie ni chenro ni mit kinene gi oko kacha tiwinje mit adua. Ageno ni mane mit ma jowinjo wa gi joneno wa ni godo. Utiyo tich maber. Producer Ken erokamano ahinya gi jok manie jikon kocha utiyo tich maber. Mane report mokwongo madwa chiwo kech karibu chenro karibu 4-5 ma oyuda ka ane tok pasi ya kocha. Kwatiko kata wadhi karo kata idwari ywe Ay jumla. Ngine na ingilia Leta ni nono. Kama VOJ mana mapio pio. Mbaka mar oganda luo chomo kanye. Oken mbaka monego wawene jo siasa. Kende. Iwinjo ka Kero Dungiranda no wacho ni en mbaka manyaka riwi oganda te. Ubed jo kanisa, ubed jo matindo manie sikul mbalariany. Ubed jogo manigi kuonde ma giyute kaka professionals, ubed mine, ubed jodongo. Adwa kwayo ndalo moko na wacho ka
kendo napenjo ni bende oganda Luo nigi gimi nyalo luonge ni professionals caucus. Masami idwa go mbako oganda kama to professionals mag joluo bet piny. Weri gi moko ma ichako ga mag political ni jasiasa moro chako mana ma professionals. Ang'eni kaka jofuambo wan gi aputwa moro mwabete. Lakteche bende ang'eni ma joluo ni godo. Okinde nigi moro. Jogo manie accounting bende nigi moro. An gi kwayo ni professionals duto mag Luo maonge associations gini wabedie uru kamoro piny, wariwe uru paro mondo wabende oriwa e mbaka mar oganda wa. Kik wang'ich gi chien nwawe gini ne josiasa kende. Jodolo ubendie wuoge uru oko mondo mbakani ubende ugoe. Nyithiwa manitiele mbaralianye nyawa go mbaka gi jatendwa Linus Kaikai kwa bet piny twakoni choncha ka gimoro notimore kaka koro liel mar Raila Amolo Odinga to ne yudo ka jombalariany owuokie para mambele magin emiwinjogi. Ang'o matimore e mbalariany wa matindo kwa winji duonda nyithiwa manie university gi. Ma en nafas jodongo wuogie ruoko mondo wawinj duondo. An diber na Karamogi TV gi Ramogi FM oloso nafas mar gomba kainani. Kendo ang'eni wabro timo, ang'eni nitiere chenro mabro pango mbele ka mabro riwo wi oganda Luo mondo alosie gi duol kata koko bed ni en duol achiel ten nafas ma duond ng'ata winjore mondo wayud ni oganda wa ochomo kanye. Erokamano. Wach mangima mokalo. Fred, icha sasa ni thuolo mar wach mogik. Pokimiya, tang'ini Saudi kora biro konyi. Dhano sama koro walose ni achiel kuom gima wanyalo paro godo jakom en neno ni gik manyocho dwaro otim. Samoro gik moko ok nyal timore te. Lakini gima dwa kwayo jotendwa ma wigi kik wil godo ma wasewacho chien kacha. En wach mar compensation ne jogo mane ohinyore kinde mag ng'anyo ka. Sama giwuoye ka girome gi jatend piny, e rombe duto ma giwuoye gilosie mondo mi mae gima samoro nyalo miyo jakom obedie gi kwe koneno ni familia ka oyudo ratiro margi. Mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Riwruok mar oganda etekowa Nyakwara Mogajwang'. Mana ka jakom nowacho ni oseidho wi malo wi got. Oneno piny mawendo, piny manigi geno ndi. To kata kamano no kwayowa ni wasole wuoth, wakowe wuoth mondo waduto wadhi e piny mawendo no. Timore marach ahinya e piny mawendo mane wageno donje no. Jakom osenendo. Gima duong' en ni watiuru kod thuolo ma koth koro gowa e piny duoni maber mondo wabed kod chiemo moromo. Gima duong' bende en pidho yien. Kaka Sine Jeibo nyocha osejiwa ni wakawe thuolo ka waywago jakom bende wapidhe uro yien mondo piny Luo bi kwan kaka gwenge ma bende wantiere kod bunge motiap e Kenya mangima. Ung'eni dwe mar 11 ni ema bende pinje romo kaporo wach kanyakla ka wang'ni gitime piny Brazil ng'iyo weche mag alwora marwa. To ka kamano Nyakwara Mogajwang' waromo tarik 8 nitie ber moro mabiro biro e kaunti ma Siaya. Miyo ka ok inena kan machiegni Nairobi ka ng'eni ago kambi e kaunti ma Siaya. Oriti ma kawuono Nyakwara Mogajwang'. Siaya.